Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngima ni en mwandu ni. E kambi mar okumba mar CIC, wantiere kod yie ni okang' moramora mar ngima ni dwaro thieth makare. Ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro mi okumba mochwiny maber makalo marito ngima ni kowuok e chenro mar thieth ma ithiedhi tidok pacho kata thieth ma inindo e od thieth. Klinik mar joma mine mapek, thieth mag lak, mag wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira nono maonge chudo moramora manyalo romo omenda manyalo romo $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', tiende ni higni 60 kadhi nyime, wantiere kod Seniors Mediplan ma adhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o nyaka riti pacho e kinde weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC bende kelo ni Cope Care Medical Cover ma owinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya, rit ngimani gi nyithindi kowuok kitiyo kod okumba mar thieth mar CIC. Kamora mora ma intiere daher mondo mi anyisi nyakwara Mugia Jwanga ni mondo mi iyud okumba mar thieth kodwa kawuono, or ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover e namba mar 224771 224771 mondo mi iyud kaka inyalo tudori kodwa ka CIC Group nikech CIC en wacho gitimo. Yena mondo mi arwak daktari marwa ka entiere chuny boma ma Kisumo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage, kaeto kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penja laktar. Erokamano ahinya. An iluonga ni Dr. Edward Okoth Owila. An mtaalam mar tuoche mag mine kata gynecologist. An to Ugenya Masiro Katieno kono edala. Santa tiyo Africa Inuka Hospital kanya bayudra eweche thieth. Erokamano. Erokamano nya daktari. Mori nyalo pimonwa ni kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod tuo mane kata chandruok mane? Kawuono to nikech piny bende ne sherekea Malaria Day kiny, ne oda mondo wawuoye wach malaria to ahinya malaria machando mine mayach kata kizongo ni malaria in pregnancy. Emada mondo wawuoye kawuono. Erokamano ahinya. Daktari, seche mowacho ni tuo mar malaria kachiel kod mine mapek, ang'o momiyo diher mondo mwago mbaka kotenore kod tuwagni nikech ji mang'eny mokalo thoro ga bedo kod tuo mar malaria, to ang'o momiyo kawuono iketo mondo mwabed abeda kod mine mapek kod chandruok mar tuo mar malaria? Nikech ing'eni malaria ni en tuo ma bende ok oyot ahinya. En tuo ma komako ji mamine, nyithindo matindo mapiny ma higni 5, joma nigi tuoche moko machando gi e dendgi, ji ma bende wuothe safar moa kuonde ma malaria onge. Sama malaria omaki to onyalo kelo tuo e tang' mamalo kabisa. Koro ji mamine man gi ich, sama malaria omako gi to tuo nyalo bedo go kang' mamalo, severity mare ni malo ahinya, koro nyalo chando gi complications mang'eny. Koro en gima nyaka jing'e ma sama ineno ka in gi signs mag malaria to nyaka ichop e thieth mapiyo piyo. Erokamano ahinya. Higa ka higa wathoro ga bedo kod odiochieng' mar ng'iyo tuo mar malaria kata World Malaria Day ma bende timore ga dwe mar adek kanyo. Okinyiswa ni thor wacha higa ni en ang'o? En ni malaria ends with us koso? Malaria ends with us, to jakawa bende wachak wari invest in malaria. Koro mano ting makoro World Health Organization kata organization madil gi weche health world ngima piny ngima oketo ni nyaka wa celebrate kodo malaria this year. Kila higa biro gi theme mopogre opogre, to mano e theme makoro oket higa makoro wantiere mar 20 kod 25.
Erokamano ahinya. Mano e thor wach nyakwara Mugia Jwang', tuo mar malaria kata odoko ni oseked kode kuom higni mang'eny mokalo. To kinde ka kinde winjo ni ng'ato nigi malaria, kinde ka kinde wacho ni nyathi nigi malaria. To mano kende wawinjo nyaka ni ji owito ngimagi kotenore kod tuo mar malaria. Daktari moro nyalo ngekonwa mana matin nono ni tuo mar malaria en tuo mabiro nang'o kata olandore nang'o kata ere kaka thothne odonjo kuom oganda. Owachi ni parnegi uru kata gi ng'eyo mondo mi ogandawa obed kod ng'eyo mathoth kachiel kod malach kaka chandruogni thoro donjo e dendwa. Ahinya kuom mine mapek. Malaria won en obiro ka suna emukai. To suna makai ni en suna madhako, kizungu dendo ni Anopheles mosquito ma female. En emo nyalo mi malaria maki. Omiyo suna en gima very important e wach mar malaria. To suna ni en oting'o mana parasite moro ka. Ma parasite mo koro kelo malaria. To ng'eny parasite go ging'eny, gilawo kata mana 100. Lakini abich mong'ere ni kelo malaria. To achiel midendo ni Plasmodium falciparum ema kelo malaria ahinya. To sama suna osekai, nitie kaka suna ng'udho lawe dendi. To sama ng'udho lawe dendi ni kanyo ma koro malaria donjo kode dendi. Koa kanyo malaria dhi e liver mari kata maini. Cells go chako wuok dhi e remo kata blood, kanyo ma koro gidoge nyuolre kendo ochako dok e mosquito. Koro kamano kaka malaria ringo, ma malaria maki mana sama suna ema okai. Ma omiyo koro suna e gima duong' kuom transmission mar malaria, ma mane gima nyaka geng' ma nyalo konyo malaria kik landre mabor e gwengewa. Mana kaka iwinje no, nyakwara Mugia Jwang' en suna madhako female Anopheles mosquito ema ting'o kute mag malaria ma seche mokai to ng'ulo kudni go e dendi kae to dhi nyaka e chuny kata liver kama gidhi kudore ka gimedo nyuolore. Daktari moro nyalo pimonwa ni kata odoko ni osebed kikedo kod tuo mar malaria kuom higni malach mokalo, to en ang'o momiyo kwan mar jogo magamo malaria pod medo mana idho odiochieng' kodiochieng', juma ka juma, dwe ka dwe, higa ka higa? Debede ni nitiere gimoro mok tim kare kata nitiere gimoro ma ok watim kare kaka oganda? Adiera kabisa, malaria pod ngeso idho malo e pinje mang'eny. Sana pinje mantiere kamiluongo ni to nitie gik momiyo malaria idho. Kuom gima duong' ahinya en ni lokruok mar kor lwasi kata climate change timre e pinjegi. Kendo iyudo kaka koth chwe bende olokre. Koro wach mar lokruok mar kor lwasi ni to kod kaka koth chwe mo odogo lokre ni miyo malaria, miyo mosquito breeding koro kendo ojiwre. Iyudo ka koro gibreed kendo ahinya koro mosquito bedo mang'eny, to mano miyo tuo ma malaria koro landre ahinya. Kendo bende nitie gik bende keto gini bedo was. Iyudo ka yien manitiyo kodo e spraying mar malaria, sani koro iyudo ka mosquito bende ose develop resistance. Koro yien kata itiyo kodo ok gitim tich mare gitimo chon. Koro iyudo ka malaria bende koro ok tho ahinya. Yien ma bende sani watiyo kodo e chiedho malaria, sani watiyo gi yath iluongo ni ACT kata artemisinin based combination therapy. Kinyalo paro, apani in podi tin, lakini kinyalo paro, iyudo ka chon yath manitiyogo ni iluongo ni chloroquine, en mano ochak ti kode kichiedho malaria. Bang'e no obiro moro ni camoquine, ochako obiro moro ni fansida ma pod be nitiere sani, mefloquine, sani ko tiyo gi ACT. Iyudo ka chloroquine sani ok oti nikech malaria osebedo resistance. Kata kitiyo kode ok oneg the parasite. Koro this resistance mar the parasite to yien mitiyogo ni bende osemiyo malaria koro ngesore. To nitie gik mo bende timore kaka gik mantie alworawa. Iyudo ka koro kata mana kamwa dake, malaria en gima nyaka bed kidhawogo pile ma sirikal nyaka ket pesa moromo e dhawo ma malaria. To sirikal kaka mag third world countries samoro ikonyo gi donors.
iyudo ka over time tuoche moko osebiro kanyo, HIV, TB, COVID-19, to magi osekelo competition gi pesa miketo malaria programs. Koro yudo ka pesa ma itiyo kodo combat malaria ochako dok piny. Magi bende ngeso increase the fact ni malaria koro pod ngesore e pinje kae. Koro gin gik mang'eny matimore. Climate change, wach ma yath mitiyo kodo e spraying ok ti maber, yien mitiyo kodo e thiedhe bende ok ti maber. Mago mokoro mi malaria sani pod ngesore e gwenge mang'eny kuondegi. Ilere maber mokalo kendo ilere maler kaka dwarore kaka kor lwasi medo lokore, climate change, tuoche mitiyo godo, resistance, samoro kaka oganda bende watiyo kod yedhe marach ma samoro kapok itieko dose tiweyo yath, koro ang' dendi bedo kod wich teko makoro kata kit muonyo yedhe gi tok nyal konyi. Daher mondo mwadonjane koro kuom mine mapek nikech e thor wacha daktari. Ang'o momiyo watemo protect kata watemo rito mine mapek ahinya kachiel kod kawuono wantiere mine mapek moingo joma moko kotenore kod tuo mar malaria? Kaka nase mule matin chani mine mapek malaria inyalo wachi ni chal kama ohewogi matin, to gino miyo malaria hewogi en nikech sama miyo omako ich, immunity mare kata tekone mar geng'o tuo, kizungu luongo ni immunity, odok piny matin. Koro ka immunity odok piny, iyudo ka malaria cha ka koro mosquito okayo ng'ama miyo ba parasite go donje dende, ok en gi nguvu mang'eny mar geng'o tuo. Koro malaria komake mayot, kendo okang' mar tuono bende bedo malo, mano severity mar the illness ni malo kabisa. Iyudo nyaka ni koro sama ng'ato yach, nyathi kanie ich, nyathi yudo chiemo gi gimiro ni placenta, to malaria parasite ka gisedonje dende ka samoro gidhi gichokre placenta ka, to ka gichokre placenta gihepo immunity mar del, koro ok chopnegi mayot, to mano koro kelo tuo mang'eny, mano kelo chando placenta. Nyathi be koro ok yud chiemo moromo nikech placenta koro is diseased, placenta nigi tuo, koro gik mang'eny ok chopre nyathi. To malaria cha bende parasite bende immunity ma mama ok chop kuome, yath be sandre kapok ochopo kama gintiere no. To iyudo ka sana mine ma eko mako ich mokwongo, nitiere some immunity ma specific, ni pregnancy specific malaria immunity. Gionge gi that immunity. Koro ka gionge that immunity, sama parasite ni odonjo kuomgi, malaria chande idho kuomgi okang' mamalo, ok ginyal geng'o that particular infection kodonjo kuomgi. Mage omiyo mine gin gima koro nyaka ng'i ang'enya sama malaria en gima idwa mondo ogeng', nikech sama odonjo kuomgi to en gi danger, nikech okang' momako kod jima mine ni malo ahinya mohewo kata mana jima machuo ma are healthy. Iyudo nyaka ni jima mine gi bende sama omako ich, chiemo mare ok en gimoro nyawachi ni ratira nya, samoro pod chandogi, magi duto chango duoko immunity margi piny. To del ma dhano ni bende sama ng'ato mako ich, waluongo ni nitie physiological changes, nitie gik matimre maloko delgi. These physiological changes ka otimre, iyudo ka samoro gi attract, gi ywayo mosquito mayot, omiyo ng'ama miyo oywayo mosquito mayot mohewo ji mamoko. Omiyo koro dware ni nyaka wang'i kaka wanyalo geng'o kabisa wach ma malaria mondo kik mak mine man gi ich. Erokamano nya daktari, yiena mondo mwakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kendo kama imake godo no ema ang' wachako godo. Ni seche ma ng'ama miyo pek to gamo tuo mar malaria, chandruoge mage ma odhi yudo. Daktari onge kono mana matin ni kata nyathi ok nyal yudo chiemo nikech kute mag malaria nyalo dhi mabed nyaka e biero kata placenta, tiende ni kata ngima nyathi bende ok ni kama ber. Ni mathoth e kidieny mar ariyo, omiyo kik isud kata matin.
Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asa tema ka design cha. Anabiro mna cheko nya kuchizi. Kabe no daf mo mana oro nega na ngos ne cha. Ngene ya Europes mang'eny. Anya koneno hala makelo mwandu nikech okono chako kamae gini magisenyuolore magini magikelo jowete gimane aonge go. Okochuno ni ng'at mang'ado lot kaka ng'adoni ibeda bede compound ng'ato nyaka chieng'. Wabed gi dreams madongo dongo ka wagolore kama wantiere ni. Sani joki wacho ni ikawo pesa Kenya shillings tiloko dollars koka kori ikawo invest CIC dollar fund. Gima dhi nyuolore kacha yudo ka en mana nus mar gima ne yude Kenya shilling account. Tisha ng'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu, wang'iyo tuo mar malaria kod mine mapek. Daktari osipimonwa kacha kaka tuo mar malaria donje del kokano kuom suna, to ken suna en suna madhako. Kutegi donje del kato dhi to ponde chuny kata liver. Ema ang'o wuok kanyo to donje kuonde kata fuoni mag del mopogore opogore. Obodhi nyaka e biero kata placenta, tiene ni odhi keto tuo kata kute e biero ka amanyiso ni nyaka nyathi mantiere e ichni ok nyal yudo chiemo e yo makare. Daktari daher mondo mi ipim nwae kata mondo mi nyiswae kata mondo mi ler nwae chandruoge ma tuo ni dhi kelo kuom ng'ama miyo mapek. Isenge konwa ni biero kata placenta kantiere kod chandruok, chiemo ok nyal chopo kuom nyathi e yo makare. Rateke mag del mag miyo kachiel kod mar nyathi bro dhi piny, tiene ni ginyalo yudo hinyruok. Kopogore kod mago, mage kata weche mag ma diher mondo mi oganda wa ong'e ne mine mapek kod malaria, hinyruok pek ma ginyalo yudo. Sama malaria omako ng'ama miyo, shida wuok mayudre kuom mama, kendo shida nenore kuom nyathi ma pod nie icha. To kuom mama gik matimre ng'eny nikech sama malaria osemake no, malaria ni en oduoko remo piny. Kizungu luongo ni hemoglobin, oduoke piny. To ng'aman gi ich bende situation no en situation matiyo gi remo mang'eny. Wanyalo luongo ni iron mitiyo kodo e del sano itiyogo mang'eny. Koro yudo ka weche gi duto miyo ng'ama miyo man gi malaria koro rembe dok piny kabisa. Kizungu wacho ni obet kod anemia. Rembe dok piny. To ka rembe dok piny, shida nyaka ibed go dendi. Infection donjo ni mayot. Do chunyi ogoch maber, yudo kiol mang'eny. To sama malaria osemako ng'ama miyo, ne wacho ni malaria make okang' mamalo. To malaria komake okang' mamalo, yudo ka complication moko donje. Pi nyalo donjo e kore kata e lungs, kizungu wacho ni pulmonary edema. Mabe en tuo mokoro kochopo kanyo to en malo ahinya. Samoro bende kodonjo e obwongo to nyalo miye obedo gi malaria mar obwongo.
kizungu luongo ni cerebral malaria. Magi gin complications ma yudre sama malaria omako ng'ama miyo. To nitie mang'eny, inyalo ka gino bende odhi affect nyarogno or kidney mare. Malaria ne ok en gimitugo nikech ka ok othiedhe in time, onyalo kata miyo ngima mama lal, or onyalo cause death. Omiyo gik monyalo cause ng'eny kabisa. Onyalo cause kata mana bleeding e del makoro ok nyal bedo controlled, kizungu luongo ni DIC. Koro en gima nyaka wang'enya. To apart from mano, iyudo ka nyathi bende sama en e ich kanyo ka miyo malaria omako, nyathi bende nigi shida. Ma ka en ich ma pod chon ahinya, kata dweche 3 kama, en ich manyalo miskari kata onyalo wuok. To kata kokalo kanyo, iyudo ka mama nyalo bedo gi nyathi nyalo wuok chon. Kizungu luongo ni preterm birth, onyalo wuok chon. Mago malaria kelo. To kata konyuole ka ndalo nochopo, iyudo ka nyathi ni nyuole lakini kilo mare tin. Kiparo ne awacho kata ni placenta cha kata biero ok mi koro chiemo chop ne nyathi maber. Koro iyudo ka nyathi cha bende obedo maonge chiemo, obedo gima kizungu luongo ni growth retardation. Nini mare koro ok en gima obedo gi maisha ni ok obedo gi afya ma nyathi ma kawaida ma mama maonge malaria nyalo bedo kodo. Koro magi gik machando nyathi sama mama nigi malaria. To matin ahinya or percentage matin kabisa, samoro mama manigi malaria bende nyalo miyo malaria chopo kuom nyathi. Although magi to tin, actually wanyawacho ni tin mar asilimia 0.05 a piny mar 5%. Koro tin lakini pod nitie en gima nyaka jinge ni malaria pod nyalo dhi kuom ng'ama nyathi. Koro magi gik manyalo chando nyathi sama miyo nigi malaria. To mana chao kodoka e gik manyalo chando ng'ama miyo sama malaria omake. Ma en chandruok madhi hinyo ng'ama miyo, onyalo hinyo nyathi, to seche mohinyo ng'ama miyo kachiel kod nyathi to kelo chandruok ne family mangima, okelo chandruok ne anyuola mangima, nikech seche ma onyuol nyathi ka ndalo ne podi, seche ma samoro onyuol nyathi kata kosewito ngimane, seche ma kata ng'ama miyo wito ngimane kod weche ma kamago, mago gin midhiero mang'eny ma ikelo kod suna. Nyakora Mugia Jwang', ma e gima daktari temo pimonwa ni ikele kod kudni matin mar suna, to chandruok mokelo to ni malo mokalo. Daktari moro nyalo ngekona mana matin ni seche ma ng'ama miyo winjo ranyisi mage, miyo mapek to nyalo chich ni nyaka bedie ni oseyudo tuo mar malaria. Agero ni ipenjo ni ranyisi ma nyalo nyiso ni en gi tuo mar malaria. Ka en mano to ranyisi go ok opogre ahinya gi ranyisi moko ma inyalo ne kuom ji ma ok miyo to kata ji ma pok omako ich. Omiyo gine gik ma pile pile iwacho, dendi bedo maliet kata fever, dendi nyalo bedo ni tetni, inyalo bedo gi chills, wi nyalo bet ka wi bari, ibe samoro nyalo bet ni kai inyalo ka imodre matin, rem mar chokeni kata fuondeni kata gi muscles bende nyalo bet ka chandi. To malaria ka odhi malo ahinya kendo bede nitie signs moko manya neno, wang'i nya bet maratong', iluongo ni jaundice. To kaka naluwo apimo mokwongo cha, kozidi ahinya to pod onyalo make sure ni rembi cha odok piny, koro ibed ga anemia, koro ibed ga ng'at mool mang'eny, iyudo ka dendi siko ola. Inena kizungu ni infatigued. Koro mage moko ma ranyisi ma nyalo bet kuom mama man gi ich ma malaria omako. Moko be nitie ma iluongo ni non specific. To ng'enyne gin mago maka iyudo achiel machalo kamago or iluongo ni flu like symptoms, nyaka idhi mondo imany chieth e hospital machiegni.
Nyakar Muge Juang ponono ni dwani mondo mi ang wachago kodi mbaka chon. Adwani apani namba mar SMS en 23600. Mano namba maka ponono ni ntiere kod penjo kotende kod twak ma wantiere godo mar mine mapek kod tuo mar malaria. Inyalo chako weyo ote kang wayudo thuolo to daktari biro duoko penjogo. Daktari ipimonwa kacha ranyisi mopogore opogore kaka del machwakore, ipimonwa kacha olo, ipimonwa kacha samoro wang manyalo lokore ratong, ipimonwa kacha remo madok piny ma ng'ato ntiere kod anemia, ipimonwa ranyisi mang'eny mokalo. Magi bende thoroga bedo ranyisi mag tuoche mamoko, kuom ranyisi tuo mar typhoid. Koro mondo mi ng'ato pogni ok en tuo mamoro mantiere kod ranyisi gi to entiere kod tuo mar malaria, ang'o ma ng'ama miyo mapek kata joode onego bed ni timo ka giseneno ranyisi gi duto te? Ranyisi machal ka masepimogo kendo ka otimre e area kaila ma wadake ni waluongo ni tropics kata kuonde ma malaria yudore mayot. Kini gi ranyisi kata mana matin, kata mana gima chalo ni en homa, to dwarore ni ng'ama miyo nyaka dhi e osiptal kama nyaka timie pim, ma pimno kosetim mane makoro dhi wacho ka in gi malaria kati ionge malaria. Koro sama in gi signs mana pimogo nyaka ibed ng'at machopo e osiptal piyo piyo, to komi yath e osiptal, yath nyaka itigo kaka daktari owacho, nyaka itiek gimiluongo ni dose. Yath ok inyal tiyogo nus, yath ok inyal share ni koro anyo malaria koro amuonye achiel in be muonyo achiel. Kila ng'ato tieko mana dose mare. Omiyo sama ranyisigo omaki, very very important, nyaka ichop e ot mathieth mondo timni pim, to pimne madhi wacho ka in gi malaria kata ionge malaria, kata daktari dhi ng'iyi to koro koseneni to wacho ma nyalo bedo ni malaria kata ma en tuo moro, nikech tuoche mamako dhano to ng'eny, mamako mine man gi ich be ng'eny. Koro kichopo e daktari e osiptal kanyo ma koro idhi konyi mondo ing'e to in gi malaria kata in gi tuo mane. To ken malaria, thieth mare nitiere masani tiyo maber, idhi mi mondo okonyi. Erokamano ahinya daktari. Gima ipimonwa kanyo ni kik iwinj ranyisi gi kata kik ine ranyisi gi tiringe od yath, idhi nyiewo yath kiin ooyo. Onge kaka ipimo malaria ni kiin nyaka idhi mane osiptal mondo mi pimi koyu nitiere kod malaria koka daktari biro wuotho kodi. Daher mondo mi apani ni chenro ni isironwa kod CIC Group. Ngimani en mwandu ni e kambi mar okumba mar CIC wantiere kod yie ni okang' mora mora mar ngimani dwaro thieth makare. Ne in kachiel kod anyuola mari, kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth, klinik mar mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ni yudo masira maonge chudo mora mora mar omenda manyalo romo $1,000,000. Ne jowa ma higa oseniang', higni 60 kadhi nyime, chenro mar seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni mag aheri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama, kama riti pacho kinde ma weche od mwatni kata weche ok beyo kodi ahinya. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Cop Care Medical Cover emowinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Gima daher mondo mi timie seche ma pod wantiere chenro mar penj laktar ka. Kaw simbi kati ndiko ote machuok kindiko ni medical cover. Abro nuoyo, kaw simbi kati ndiko ote machuok kindiko ni medical cover katiere namba mar 22471. Namba en 22471. E kambi mar CIC en wacho gitimo. Kikisudi kikidhi mabor bang' thuolo machuok waduoge kidieny mar adek kama dhi yaw line mondo mi wapenj laktar. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu.
E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Mama wanatho, chieng' manonyuola. Ano karomo gi minwa kata dichiel, ne atin. Sisi tutahakikisha kwamba our security team wakuwe alert kwa kila mahali, kusikiza na dismantle hii areas ambayo watu wanafanya maombi ambayo si maombi ya kamili lakini maombi bandia. Migao mar arita gulosiem ne kanisni kasani jolemo 57 mag kanisa ma St. Joseph Mission manirongo ogeng'negi od ang'ech kuom ndalo 30 kanondo dhi nyime bang' ka ji ariyo nyocha otho e kanisano. Some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the same pathway, so that we have the same pathway having pure maths. Gao mar somo timo lokruoge makuro keto somo mar kwano kaka mano mochuno ne jopuonjre madonje sekondar mamalo. Ne gibedo attacked gi rao mobaro ne giyie magi lwar e pi. Koro ng'ata achiel owito ngimane, ng'ata achiel otero osiptal kara oture marach. Lupo moro rao nego ka nyawadgi oyudo hinyruok e dho wath ma Ombogo e kaunti ma Homa Bay. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar malaria kod mine mapek. Yena mondo mikawuono watia kod line wa mar SMS. Namba mar SMS en 236000. Daktari machiegni kendo antiere kod penjo buora kotenore kod chandruok mar tuo mar malaria. Yena mondo mialuomgi kaka wamedo sudo kod chenro ni. Ayudo ote daktari mawacho kacha niya ni yath mar malaria nomiye e clinic to wiyo wil kaka nonego bed ni omuonyo yedhego. Owacho kacha ni onego bed ni muonye nang'o nikech chal ni wiye no wil kaka nokone en yath marachar to gin yedhe adek. Owacho ni nomuonyo 3 dichiel. De bed ni kako muonyo gi 3 dichiel ni nyalo kelo chandruok ne nyathine, to en ang'o monego bed ni otimo kokwayo ni mondo mipar ne kako onego bed ni omuonyo yedhegi. Bende ne otimo mana kare nikech yen go kaka Naomi 3 go imuonyo gi mana 3 kamano. To mago agere nomiye mag geng'o malaria. Mago nomiye kano dhi clinic itiyo kode geng'o malaria. Kora 3 go ema nyaka omuony, to kano migo kane dhi nikech ichako migo kisechopo
wige 13 kata higni 3 kosekalo emimi mokwongo. Koro komi adekgo imuonyogi kendo michaki nuoyo dhi bedo bang' dwe mangima. Omiyo koro kata kani leo 1 day kata leo 2 days kata leo 1 week pod nyaki muonya tembe adekgo nikech mage madhi konyo geng'o malaria kik maki kik chop nyathi sama engage kama. Omiyo kata kani koso leo 2 days leo 1 week pod nyaki muonya tembe adekgo. Kaki itiyo kodgino imuonya adek kamano dichiel. Ichaki dok koluongi bang' 1 month ichaki dhi mimo kadek ichaki muony. Yien gi imigi at least ndalo 3 times. Mono imi kin 13 weeks ichaki dogo bang' dwe achiel kendo bang' another month. To iyalo mi kata bachop dweche 5 kapok inyuol. Omiyo gin yien ma are very important wach mar geng'o tuo mar malaria. Apani nitiyo kodgi maber. Daktari achaka yudo penjo moro kokalo yor SMS wacho kata ni penjna laktar ni ang'o ma kute mag malaria timo ama miyo nyathi nyalo wuok ka saa podi. Kaka ni pimo wacha ni nyathi nyalo wuok kata nyalo nyuole ka ndalo ne podi ni kute mag malaria gi timo ang'o e dend miyo kachiel kod mar nyathi momiyo ng'ama miyo nyalo buogo kata nyuolo nyathi ka ndalo podi. Kute mag malaria kumaki nitie gik magi time e del kae mang'eny kabisa. Iyudo ka dendi nyalo golo akeno aluongi ni chembre or waluongo ni inflammatory markers nitie manyalo wuok kanyo mang'eny. To inflammatory markers kowuok gini ma samoro ginyalo kelo ni ok nyal continue bet age kacha kor ibedo kod preterm birth kata ich mawuok chon. Erokamano ahinya, ageno ni iyudo penjo no maber. Ni tuo mar malaria nyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi ka ndalo podi to nyalo bedo nyathi mangima kata nyathi ma samoro osewito ngimane. Daktari nopimonwa kacha ni kineno ranyisi go to tema tek mondo mi dhi e osiptal mondo mi pimi. Daktari thothne jomoko wacho ga ni ka giwinjo ranyisi to ng'eyo ni en tuo mar malaria, odhi adhi e osiptal to nyiewo yedhe mag odhi od thieth kata e od yath to nyiewo yedhe mag malaria. Ang'o momiyo ma ok di recommend kata ok di sir mondo mi joma mine tim makama a? Mano ok ber kata matin nikech kaka nase wacho cha en ni ndiyo malaria biro ni samo wi bari iwinjo ka dendi chwakore kata iwinjo ka ng'at madwa ng'ok to tuoche nitie mang'eny ma bende wuok golo signs golo ranyisi machalo gi mag malaria. Koro ok inyal wacho ni in sure ni koro nikech iwinjo ka wi bari koro mano malaria. Malaria kiwinjo ka in gi signs mag malaria ne awacho ni nyaka ichop e osiptal. Kichopo e osiptal ka e kanye ma koro daktari dhi timo treatment ma malaria ni idhi chiedhi malaria bedo managed. Kichopo kanyo daktari nyaka penji to ibiro e osiptal ka ang'o machandi gino chakre nadi. Koro nyaka imiye story kata history marin anto nyocha yabara kama. Koro kisenyise daktari bende dhi pimi. Otimo examination, ongi piny ma wangi, rembi odok piny, koso kodok piny, ongi tong wangi, olokre maratong, koso kolokre, owinjo kori, owinjo kaka heart ni gocho, mago miya jatuo ni nyalo bedo gi malaria, omiyo watimne test mag malaria. Inya tim test mag malaria, to be inya tim test mamoko bende. Makoro yudo ka shida moro onge en mana malaria. Koro kosi ngamano koro kanye makoro daktari karangani wamiye yath. Malaria ipimo e clinic, ipimo e dispensary, ipimo sama dango nikech gik mitiyo kode pimo malaria ng'eny. Makite kade dispensary tedhe yudo. Itiyo gi microscope ng'iyo malaria. Nitie rapid diagnosis tech magolo gino pie remo mano be golo malaria. Koro kose ng'i kamano imi yath. Yath masani itiyo kodo en miluongo ni AL kata Coartem kata ACT no. En masani itiyo kode mang'eny. Itiyo kode nyaka e mine man gi H. En mitiyo kode, en first line, en mikuongo ti kode. Maga koro tamre bang'e kiloko moko mitiyo kodo ma anyalo wacho ni ikete ler kata iluongo ni intravenous. Mitiyo kodo ne ji mohewre. Lakini mane gima nyaka tim, ichopo hospital, daktari diwinjo gimiwacho, pimi nyaka pimi,
onyalo pimo malaria kende, onyalo pimo nyaka tuoche moko nikech eko dhi ng'eyo kabisa ni shida mari en malaria kata en malaria gi tuo moro bende. Omiyo nyaka idhi ostal, daktari pimi, ng'i rembi, bami yath, ba yath bende nyaka imuonye kaka onyisi gi ostal. Ken mar ndalo adek, imuonyo ndalo adek. Kaka malaria Coartem kata ACT, en imuonye ichak 4, bang' saa 8 ichak imuonyo 4 moko, kendo 4 go after every 12 hours nyaka itiek dose mare, gibiro ga 24. Mano e gima nyaka itim. Daktari, ipimonwa kacha ni tuo mar malaria nyalo miyo ng'ama miyo abedo kod nok mar remo, ma bende nyalo kelo chandruok ne miyo mapek ni kaachiel kod nyathi mantiere iye. Odhi mopime moyude ni nitiere kod tuo mar malaria, omiye yedhe kaka mipimonwa gi kendo muonyo gi kaka dwarore. Seche motieko dozni, remo ibro thiedhne nang'o koso ibro pimne, ibro tae kaka onego beni omedo remo e dende, to ponono ni botae. Moko kuom yore mag medo remo e del ponono ni gidok piny nikech tuo mar malaria gi nang'o gini. Adiera kabisa, mane momiyo sama ng'at ma miyo odhi e klinik, kata kapok yudo malaria nyaka mi yien ma temo ngeso hemoglobin mari. Yudo ka nitie moro ni iron kod moro ni folate. Yien gi ichako migo chon, sama imako ich, gin gitemo ngeso ni remo mar del. To sama malaria omaki, yudore ni rembi chako dok piny mohewo ng'ama onge malaria. Kae kod daktari be dhi timo pim mare. Ko timo pim, opimo gero ni hemoglobin en gimi pimo, hemoglobin. Kose pimo, to yudo ka mari ni en 10, kose en 11, kose en 8. Koro kalure gi tin mare no, daktari nyaka timago, nyaka ngesi yath madhi miyo, madhi tero rembi no malo. Nono to ng'ama miyo en ng'ama nyaka muonya yien mangeso remo mo oting'o iron, to ting'o nyaka moro ni folic acid. Mama en gini yedhe ma ichiwe klinik, matiende ni paronwa bende ni mine mapek kata odoko ni wageng'o tuo mar malaria, to klinik bende nyaka iluri godo kaka dwarore mondo mi iyud iron kachiel kod folate kachiel kod tembe manyalo konyi. Daktari, sani wantiere kod chanjo mar tuo mar malaria kata malaria vaccine. Okipimnwa ka bende en safe ne mine mapek, to ponono ni owinjore kod mine mapek, imiyo kata inyalo mi mine mapek gi okang' mane e diere mamiyo pek ni? Malaria vaccine to sani nitiere, to en gima jopiny, joma waluongo ni scientists, daktache, osebed katemo kuom higni mang'eny mondo oyudie vaccine manyalo konyo e wach mar malaria. To nikech vaccine en gima kochuowi go dichiel, to nyalo duoko otagi mamako malaria piny. Ok en gima nyaka irwak, nyaka iti gi net kawuono, kendo ichak iti gi net kiny, kendo ilor dho ot, kendo iti gi repellent. En kochuowi dichiel, to koro iweye, koro inyalo dhi timo shughuli magi mapile pile. To vaccine sani oyudore, research notim e Kenya kae, among other 4 countries. Kenya notim research to noyud ni vaccine sani koro okonyo e geng'o malaria, en effective mar geng'o malaria. To sani itiyo kode kuom nyithindo man below 5 years, ema sani miye. Mapani Kenya kae osebet kitiyo kode for the last 3 years, ka imiye igolo chanjo e hospitande kod clinics mane Kenya ka. Ma en vaccine masani is effective, en vaccine ma oseyud ni dhi konyo kabisa e tuo mar malaria. Pok oneka en gi side effect moro minyalo wach ni nyalo chando dhano kata nyalo miyo nyathi shida moro maduong'. Pok awinjo, pok aneno, asebet kaloso gima ne tiyo e vaccines gi, to pok waneno kama shida moro maduong' minyalo wach ni koro mae tamowa kik wati gi vaccine. It is safe, it is effective, to kendo bende wacho ni en affordable. To e Kenya kae, vaccine no sirkal osegole, koro inkirie facility imiyigo amiya, nono ok chandi gi weche chudo. En part of the vaccine schedule mar KP, ma Ministry of Health mar Kenya kae.
Joluo nogongero daktari ni geng'o ber moloyo thiedho. Waseneno pek chandruoge ma tuo mar malaria nyalo kelo ne miyo mapek kaachiel kod nyathi mantiere ich ma bende en pek ne famili. Ere kaka wanyalo geng'o tuo mar malaria kuom mine mapek? Kaka awase wacho ni malaria en tuo marach, koro geng'o ni tibende wacho maber ni geng'ono e gima duong' kabisa manyalo mi malaria koro ok chandi. To malaria inyalo geng' gi yore mang'eny, to adwa wacho ni inyalo chake gi in iwuon. Nitie moko minyalo timo in iwuon emitimo. Kaka ranyisi, inyalo nindo e net, mosquito net. Ma ing'en gima in kode ot kendi, itimo ni iwuon, ok en gima sirkal ema timo. Mosquito net gima tinde gibiro ma okete yath. Iyudo ni insecticide treated mosquito nets. Inyalo tiyogo. Mago ka in go to keto suna ok bed machiegni, kendo ka giwinjo yath makanyano to gidhi mabor. Koro mana achiel kuom gik minyalo timo. To bende king'iyo sama suna kecho, suna ohero kecho godhiambo kama. Kochopo sechego, rwak law mogeng'o badi, rwak law mochopo piny mageng'o tiendeni. Iluongo ni protective clothing. Mago koro mi suna bedo ok chop machiegni ahinya, ok onyal kai mayot. Suna be nyaka koro struggle mondo okai. To kamidake e odi kanyo, suna ok odak e odi, suna odak oko eka donjo e odi. Inyalo kawo gimiluongo kata ni screen en giminyalo tiyo kodo migeng'o kodo dirisa. Inyalo geng'o kodo dho ot. Koro ok ni dho ot gi dirisa oyawa open throughout makoro ka suna dwa donjo, suna be donjo. Nyaka ikete matek ne suna mondo odonje odi ka. Screen gi nyalo bedo gima chalo mesh mar net kama mikete dirisa tikete dho ot. Mano duoko na mar e odi. Suna doko bor, suna koro ok nyal kai. To bende kaka gik mitimo kodo mageng'o sama iyudo malaria, iwaluongo ni prompt treatment. Mano be nyaka idhi be yud, mano bende en mana yo mar geng'o malaria. To nitie gik moko bende itimo koro wacho ni community wide approach, kata gik ma the community timo kata sirkal timo. Ikonyri gi sirkal e clearing kata kaka midake kanyo. I make sure ni kamidake en aluora maler, ok ni gik moko twe ovyo, onge bushes moko mang'eny. Malaria ohero kama oyugno, koro mago onge machiegni kodi. Kama ka pi okudre but kamidake, mago be igolo, i-clear pigo. Koro nikech malaria en obreed e pi kanyo. Ne wacho ni koth ami malaria bende bedo mang'eny. Koro igolo pigego. Mago miyo koro ibet gi area mar amount of a mosquito ma breed that area koro tin. Koro kama donjo ot bende koro tin. Ma kai be koro tin. Mano mi chance mar escape tuo mar malaria ni. To kamoko bende nitiere spraying ma itimo, to ma sirkal timo, ma en itiyo gi sprays ma okete yath, to ma bedo sprayed e ute mondo koro ka suna obiro, suna either tho or ok inyal bet e machiegni kod kama koro dhano dake. Mago some of the itiyo kodo mar geng'o duoko suna piny mondo otem geng'o malaria. Amor kenda duoko ni erokamano makende daktari. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, iyudi kanye e boma ma Kisumu? Anto athietho Africa Inuka Hospital, Kisumu kae, Milimani, wan gi branch Milimani, wan gi branch Odera, wan gi branch Ogunja, wan gi branch Madea. Kuondego duto services mag gynecologist yudre. Kuondego duto services mag hospital ma rang'iny mamalo level 4 services yudre Africa Inuka Hospital, Milimani, Odera branch, Madea gi Gunja, ma kichopa to thieth yudo. Wan bende kaka hospital
wakonyo mine man gi ich ma walandoga from time to time ma kubiro to wa offer free services ma consultation ok wa charge koro ine ranena to mano kinyalo bet ngama luwo our social media media sites king'iyo kata boards mwaketo ibiro neno ndalo mwalando makoro mine man gi ich biro tineno gi kod specialist akeya makoro ok gichul consultation fee mago be wamiyo jopiny kaka corporate social responsibility marwa. Erokamano nya daktari aduoko ni erokamano makende kenda geno ni pod ibro duogo mondo magomba ka chendo mar penj laktar ne daktari marwa erokamano mathoth ne director na Alex erokamano ahinya kachiel kod producer na Papecho Koth ne kamera ne nyarwa ma ochung ne kamera Lea erokamano mathoth kachiel kod njahera mar chendo ni gengo ber moloyo thiedho wageng tuo mar malaria ahinya kuom mine mapek ani longa ni Ruth Otieno oriti masane.